Milton erokamano obiro achiel kachiel kowuok e Homa Bay High School mana kaka iwacheno endo chenro sani koro dhi nyime maen chenro mochaki kod gavana mar kaunti kaende Gladys Wanga mar Siro somb jopuonjre mane okalo penj mar klas 8 to giwuok e familia mayutogi ne piny ka en chenro mondiki ni fins to swim mabende en chenro mabiro neno ni jopuonjre ma kwan gi derom 300 ma kawuono ni e chenro ni endi ibiro bedo ka ichulo negi school fees kunde mopogore manoluongie kochakore form 1 nyaka form 4 kendo chenro ni endi yango ni jopuonjre gi bang' ka gisetieko form 4 bende piny owacho mar kaunti ma Homa Bay kaendi biro dhi nyime kod chwalo chenro mag somo gi mbalariany mopogore bang' ka gisetieko chenro mag somo. En chenro mokwongo mochaki kod sirikal mar kaunti ma Homa Bay kaendi kendo Milton achiel kachiel wan kod gavana mar kaunti ni Gladys Wanga ma bende ochuo kom kalure kod chenro mag dhigo nyime mar chiwo chek kachiel kod mwandu mopogore opogore ma jopuonjre gi kibiro dhi nyime ka chakre juma manyien ka koro gibiro donje form 1 skunde mopogore manoluongie to gibiro thuolo mar dhi nyime kod chenro mag somo. Gavana machiegni achiel kachiel Ramogi TV kawuono ni kod chenro mar scholarship mag jopuonjre gi eki ok ang'e ni gin kwan jopuonjre adi ma miyo chenro ma kawuono to kwan omenda maromo nade ma ibiro tiyogo e chenro mar fin to swim nendi ma koro chako e county government mari kawuono. Erokamano ahinya Ali kendo wago erokamano nikech kawuono wan ka gi jonyuol moingo 270 gi nyithindo kamano manyocho kalo penj mogik to ne nigi chandruok mogik kendo wakelogi wakawo nyithindo 6 e ward ka ward gi nyithindo mamoko be wakawo wamedo kuomgi ka arina completely needy state. Koro nyocho wakalo pesa e budget $130 mar bursary gi scholarship. 100 million en bursary mwamiyo nyithindo $2.5 e ward ka ward nye wasechiwo juma mokalo jumbe 2 mokalo ma nyithindo nosedigo school. Wang'eni nyithindo ma form 1 dhi school Monday kendo sani wan kae e chenro miluongo ni fins to swim. Wamiyo nyithindo gi mbapgi mondo gigogo bal nyaka kuma ginyalo chope nikech wang'eni kata programs okiluongo ni wings to fly marwane nikech wan jonam waluonge ni fins to swim. Omiyo nyithindo gi kawuono nigi thuolo mar fees gi te ibro chulnegi igni te ma gintie high school igni te ma gintie university wabro chulo negi fees gi te wamiyo gi shopping te wamiyo gi uniforms wamiyo gi gimoro amora ma school dwaro wamiyo gi kendo wamiyo gi pocket money nyaka pesa mar transport gin ka giwuok ka intich gi dhi mondo gisom. Iwacho ni nyithindo gi nochokawo auchiel ward ka ward kuom wards 40 ma go Homa Bay kaendi. Ok ang'e ni en method mane kata chenro mane manotigo e identify nyithindo gi ma kawuono ka yudo bursary mar county government mabiro konyogi e chenro mar somo. Wan gi committees mane walose villages. Omiyo village ka village nigi village cluster committee. Villages gi wan gi villages adek e sub location ka sub location wan gi village clusters adek gine mane gichungo nyithindo gi nyithindwa te manyo yudo bursary nyithindwa moyudo scholarship ni chungo gi from the village level. Koro committee bentie mar ward mang'iyo ni nyithindo gi be chandore adier. Kochako kel list ntie county scholarship committee ni dhi e gwenge gi mondo gi verify ni bende nyithindo mo ndik kagi be nigi chandruok adier. Mage nyithindo ma kaka wakawo nyithindo gi. Omiyo nyithindo gi wasewacho negi ka ok ni ng'e governor kata ng'e MCA kata ng'e ng'ato tek ni village ni oneno ni nyathi ma jachan to kalo penj ibiro ka kendo yudo this scholarship. Odiochieng' kawuono nyithindo gi chakre wuti juma manyien gibiro dhi nyime kod chenro mag somo. Ok ang'e ni kore kaka gidhi nyime kod chenro mag somo. En ang'o manyalo miyo county government mari chungo sir ma omiyo nyithindo gi odiochieng' ma kawuono ni? Gik moko ariyo. Gimoro achiel kwafwenyo ka wadhi mbele gi chudo ni nokichiwo wach madieri e form cha ni kendo inyalo bedo ni in gi nyalo to ni riambo mano wagoli. Mar ariyo wan gi wach mar somo nikech nyithindo gi okawgi on the basis of academic excellence. Kidhi e school to koro kendo grade gi olwar nyaka piny to koro wagoli scholarship but wabro bedo kod gi mentorship every year every time wayudo report form gi wayudo joma review report kendo review kaka gitim. Every year dichiel wabedo kod gi mentorship camp kama wapuonjo gi kaka wadwani mondo gibedi kaka wadwani mondo gitim wamiyo gi career guidance be. Nyithindo gi have the potential ni igni 5 ko asani to kendo igni 10 ko asani wabro bedo gi very high level professionals masamoro dino ko chopo kanyo because of their need but gibro chopo because of this program. Gavana kapok awe dhi bende piny owacho mari ni kod chenro mar timo ma grube mabiro mbele mok mana ni makawuono sponsor gi kende mogiko so bentie mpango miseketo kaka gavana mar county ni mano ni kuom higni mabiro mochako kawo nyithindo machal gi ma okawo odiochieng' makawuono ni. Erokamano Ali mae en cohort mokwongo
2023. Wabo bedo gi second cohort 2024, third cohort 2025, fourth cohort 2026, 27. What transition magi to the university to kendo wachaka. Every year for the 10 years mabro bedo in government, God willing, we will have a cohort. And I'm sure nikata jok mabro ka ubanga, bro see the sense in this kind of scholarship. Wabro institutionalize go, even in our budget, even in our policies. Mondo mi ngata mubede kom mar governor Homa Bay, even 20 years from now, they will know Nima is a program for posterity. Kendo en gima jopinyo ero, kendo en gima nyaka dhigo nyime. Adwa kwa nyithindo moyudo kony kawuono, gi nyithindo duto moyudo kony kuonde mopogore to kendo mana madhi nyime gi somo, gi focus on their studies. Ing'e maber Ali ni Homa Bay ni wawachnwa ni wane ma wan gi nyithindo mamako iye mang'eny mogik. Ma en wach masani walose motegno. Ok wadwar ni nyithindwa omaki iye, nikech mako ich en ketho ngima nyathi. Koro wadwa kwayo jonyuolwa girit nyithindo on this front. Wanyalo chulo ne nyathi lakini ene ma en gi nyathi pile. So anapneno ni wabedur kaka jo Homa Bay, waketuru pacho atani ere kaka wanyalo geng'o iye mohiu ma nyithindwa moloto manyiri mako kapok gidhi mabor. Erokamano Milton, mane wan achiel kachiel kod gavana mar kaunti ma Homa Bay kaendi Gladys Wanga ka ochiwo ler matut kalore kod chenro mar siro somb jopuonjre ma kawuono chako kendo singo mabiro dhi kode higni mabiro ka mar neno ni chenro mar somo obedo makare kaunti ma Homa Bay kaendi Milton. Erokamano ahinya Ali Abich achiel kachiel kowuok Homa Bay High School gi report ma jaber ma kamano. Nyako Ramogi adwa ni mondo wakaw yweyo mokwongo e chenro mar Migago, to kapok akaw yweyo